Ringre mali kama bende igeno ni mesa mar ringre mosenindo mano jariemb kalapapla ibiro tim mano George Were ibiro tim kawuono ni kaeto bang'e wabiro keloni lipotno e weche manyien mabiro. Ka ok kamano wadhi nyime kod weche manyien kama sirikal mamalo kwa mondo oruch oko gope mag pi ma bod mochung' ne keyo pi e gwenge makadho wadh nam chumbi bandho kembe mag keyo pi makadho wadh nam chumbi go. Kembego nitiere kod gope moyo silings bilion 6 gino mathiro chenro mag keyo pi e counties ma Mombasa, Kilifi kaachiel kod Kwale. Magi timore seche ma board mochung' ne keyo pi koro dwaro ni sirikand counties makadho wadh nam chumbi ochul gopego mondo kik ging'ad chenro mag keyo pi e gwenge makono. Walitoa ombi kabisa kwamba hii mambo ya hii historical bills ziko kwa hizi kampuni za maji zitolewe, serikali itoe hizo iwaive hizo hayo madeni ili hizi kampuni zisimame na ziweze kujiendeleza vizuri. Kwa hivyo hiyo ndio kitu tunaomba pia, haya madeni ya jadi yafutuliwe mbali na serikali ili watu waweze kupata maji kwa ukamilifu. Wakati unaweka siasa katika masuala ya maji, especially hapa Taita, watu wanasema Mzima ni yetu. Kwa nini tunalipishwa maji ya Mzima na maji ya Mzima yanatoka kwetu? Wacheni niwaambie Wataita wenzangu na watu wa Voi kwa ujumla. Kwanza ni juzi tu mipaka imesongezwa na Mzima Spring iko Makueni, haiko Taita Taveta. Na maji ndio ni jukumu la kila mwananchi kupata maji ama kupata hii huduma. It's a natural resource na ni haki yako kama mwananchi kupata maji, lakini maintenance lazima ifanyiwe. Wadhi e kaunti ma Homa